Arwakeni machiegni weche mag migago, ingi thuolo mar orote machok e laini maro marote machok 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa kod jalupne mabende en gavana ma Trans Nzoia George Natembeya okwedo okang' mar kuku mar duond bura mar ODM mathicho oko jagoro margi maduong' Edwin Sifuna ka giwacho ni okang' makamano dhi ataro kod thuolo ma demokrasia. Gimedo wacho ni Sifuna nogolo lemo mare kaka jagoro mar ODM kuom tiyo gi thuolo mare ma demokrasia mar wacho pache, okang' manyalo duoko piny Kenya chien e chenro mage mag tego thuolo ma demokrasia e pache ka. Jotelo go jiwo Sifuna mondo okaw thuolono mar riwore kod jotelo mamoko mani koda chung' machal gi mare e weche mag siasa kar dhi nyime gi yware gi duond bura mar ODM. Kijana wetu Sifuna ametimuliwa sababu eti yeye ana maono ya one term. Sasa leo tunataka tuambie ndugu yetu Sifuna, tuambie kijana wetu Caleb Amisi, kijana wetu Power wa Trans Nzoia, tuambie kijana wetu Otsotsi kutoka Vihiga, na tunataka tuambie siku ya leo ya kwamba mpanda farasi wawili upasuka msamba. ODM imepanda farasi wawili, imepanda farasi ya one term, kina Sifuna, kina Ososi na kina Caleb, kina Babu wawili. Imepanda farasi ya two term, kina Oburu na kina Gladys Wanga. ODM itapasuka msamba kwa kupanda farasi wawili. Lakini naambia Sifuna, ingawa umepata orders kwa mahakama kusimamisha kutimuliwa, akufukuzaye akwambii toka. It's a matter of time. ODM inaenda kupasuka because mmepanda farasi wawili. Na tunaambia bwana Sifuna, Caleb Amisi, Otsotsi na wengine wote waliokule, walio na maono sawa na sisi ya kwamba mtoke huko kama mnafukuzwa. Don't be political IDPs. Sisi tuko na chama chetu, tuko na nyumba yetu.